Erokamano nyakwara mogi kuom ketera mogi TV thuolo machielo kendo marwaki ni machiegni e weche manyien mag oimore odiochieng' mar tich ariyo. Odiochieng' mabende nyakwara mogi mathoth osetimore kowuok e gwenge mag Kisumu kocha e chiro mag Kibuye. Kopogore kod mano nyakwara mogi weche mag siasa. To bende kopogore gi weche mag siasa bende koro timore ka kod kacha ng'e gwengewa kaka ing'eyo tich ariyo ka tich ariyo Millicent Adhiambo lose kendo keto nigo ka king'eyo gweng' achiel kachiel. Mokwongo wayud thuond weche. Anafanya hizi vitu zake mbaya mbaya sokoni, jioni yako kwa radio station. Anasafisha jina yake. Chien kanyo wan matek sana wan be. Nikech chien nitire jotelo moko mano umo Nyaramba. Jakom chiro ma Kibuye Judith Matengo dine romand ma kodiaga kaluwore kod tipo momake kogoyo mine moko Kibuye ka penjo en ni Judith ni mong'ere ni Nyaramba en ng'ama nade. If the CEO has confirmed they have already received 14 billion from Treasury, from Exchequer, and only 1.4 is forfeit, you can mathematically say over 12 billion is already lost. Sirikal guonyo wiye tokre miango kama omenda maromo bilion 12.6 mag Hustler Fund odhiye. Watiyogo kondikni yath gi daktari onego bed ni tiyo kode yo makare kaka daktari ondikoni. Jopiny onyisi ni owe tiyo marach gi yedhe kendo oti mana gi yath ma laktar ondikonegi e kar thieth mar neno ni yath otiyo makare e del. Arwakini machiegni nyakwara mogi yud thuolo mar ndiko na namba en 33600 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X and @Ramogi TV KE. Yaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni Judith Matengo mong'ere kaka Nyaramba kachiel kod achije mamoko ne kawuono chwal e nyim doho ma Wina meboma ma Kisumu bang' kane omake odiochieng' manyoro. Itudogi gi ketho mar rocho ratiro mar johala moko e chiro ma Kibuye kaluwore gi pogruok e weche mag siasa. Judith Matengo gi Marion Akinyi kata kamano ne jodagi yie kod ketho mane odonjnegi godo. Ukil margi Oguso Gilbert ne opedho kwayo mondo wegi thuolo e yor ambun kata kamano jamin weche burano gi Kunda Anderson kod jachung' e lo Fida Phyllis Chepkemoi kod Angela Obada ne okwedo mokalo kwayo margi. Jang'ad buche Robert Oanda kuom mano ogolo chik mar mondo dhi nyime gi geng'negi e od ang'ech ma Kodiaga nyaka chieng' wuok tich juma manyien kama burano ibiro winjie kendo ng'ade ka ibiro wegi thuolo kata wuoyo. And the application and everything around this matter, so I think I need time to do that. My week is busy from my diary, so I may not be able to do it this week. I will do it on Monday. I will do it on Monday, 24th. I will do a comprehensive ruling on all the issues raised. So we'll do the ruling on Monday. We resume at that time at 9:30 a.m. And meanwhile, the accused person will remain in custody till then. Nyakwara mogi kapod wan mane mano wachore ni ne en ng'at ma ok penj penjo, to kapo ni openje duoko mare thothne en mana lweny. Ma onyiedhore tok jakom mar chiro ma Kibuye Judith Matengo ma bende ong'ere kod nying mar Oledhi ne Nyaramba manomaki e picha ka rodho miyo moro e chiro no chieng' tich ariyo. Nyaramba ok en wendo gi lweny kata rochruok mag kwe e chiro no. Kama bende kelo penjo ni to Nyaramba ni en ng'a? Judith Omondi kelo picha mar Nyaramba kaka jopiny ong'eye. Jatend kweth jonjore matiyo gi gige lweny ma ok opuodhi ma wadendo gi dho wagunda ni crude weapons. Mano e Rambo ma Kibuye kikelo tugo to muomore kuomi ka kwach. Dhi dala koso ok dhi, Nyaramba bai. Mago Kisumu Cartels, Ramogi TV, mon chendo ma serious. Magi ok weche na, magi weche jopiny ma kuodho Nyaramba.
Judith Matengo ma en jakom mar chiro ma Kibuye. Liet kod ripode maketo Nyaramba neno kaka miyo ma jafwere biro bang' picha menyo dhao manyo omuochi e chiro ma Kibuye odiochieng' manyoro, kendo mane oneni e Nyaramba karodho miyo machielo kod luth, kendo chopo miya pat maliet kapok ong'anjo kod ludhe kodhi. Magi nyalo bedo weche ma ji wacho e mbui, kamoro inyalo wacho ni gima iwachi e mbui ok en adieri. Omiyo walimo Kisumu, watwak kod johala matiyo kod Nyaramba e chiro ni, okinyi nyaka odhiambo, odiochieng' kod odiochieng', kendo ma e duoko. Moke first time ma Nyaramba timo gimoro aila ni chiro. Nyaramba osebedo ka timo gini, wan osebedo ka wuok oko mondo minwa rakre kode. To chien kanyo wan matek sana wan be. Nikech chien nitiere jotelo moko mano umo Nyaramba. Mama ni nyocha oheo ji, oketo ji mana gi PR. Timbe negi otimo maricho, to umo gi dhoge mamit. Wan johala waseneno malit. Elwet mama ni. Mara mingi amekuwa akipiga watu sokoni. Sisi kama wafanyabiashara tumelalamika. Na hakuna venye tungeweza kupenya juu, ako na PR juu sana. Anafanya hizi vitu zake mbaya sokoni, jioni yako kwa radio station. Anasafisha jina yake. Maokeno kang' ma okuongo mar Ramogi TV menyo ripodi Nyaramba, higani ripodi mathoth, kochakore kod ripot mar laro kar minyaga mar chiro no, ne ochopie mesawa mar weche manyien, laruok ewi cho mane omulo nying Nyaramba kama duong', ne oweyo ji ariyo ka owito ngimagi, apikni ne owang' ka ji mamoko bende ne ohinyore. Tie bwana moro mwalo kae, larore gi Nyaramba e chairmanship. Koro nyocha gisehae jakcho kikete jogegi. Ndalari adek mosekalo, nyocha Nyaramba ochako duogo gi joge. Cho e shida, onge gimoro amora e chiro ka chiro to ne nigi kue. Yawuoyi gore choji gore pile. Timbe mabende ose kod moko kuom jotelo kama oriwo jaod bura ma Suba North Milly Mabona, kaachiel kod jaod bura ma kaunti ma Kisumo Ruth Odinga. Ne ji makamoro ng'ado bura ni bedo ni doho dino ne Nyaramba kuom juma achiel, ji ma osekalie matek e lwete nyalo yudo resruok. Moko kuom jopiny koni ma okeno kang' ma okuongo ma Nyaramba itero e doho. E mbui mar jandiko e mbui Hesbon Migot, okelo lokruok e paro kendo mae kaka okete e mbui. The last time mane Nyaramba oteri e court, violence ne lich Kibuye. Madhano ne owito ngimagi. Nyaramba notere nyaka Kodiaga, but jotelo nogole, kendo kane gigole nochalo president. Maling'ling bende wacho ni josiasa e boma ma Kisumo bende osebedo e ong'ala manyime mar nyayo teko mathoth mar Nyaramba. Mae bende neno e kit weche ma osebedo ka owacho, ka osiro josiasa ma opogore kinde ka kinde. Gisani Nyaramba wachore ni dwaro laro kom mar siasa mar wuod mar Kaloleni Shauri Moyo e kar chung' od bura ma Kisumu Central. Kata bed ni jakom mar chiro ma Kibuye onego ti kuom higni 3, Nyaramba yande odhi e doho ma yiero mane owinjo bag dwe mar 4 higa ma okalo ne ong'ikore ma omede higa achiel mar tich. E chiro ma Kibuye, Nyaramba ma bende en nyar kanyakwar Korumba en ja ohala mar nyanya. Judith Omondi, Ramogi TV. Koromogi wawere kod weche mag chiro mag Kibuye kod weche Nyaramba kata Judith Matengo. Wang'io motede kod weche mag omenda kod kaka serikal osebedo katiyo kod omenda mage. Jood bura onyiso luoro ewi kaka omenda maromo bilion 12.6 mag Hustler Fund kama gintiere bang' yangore ni kuma bilion 14 mane omi migao mar omenda kata mane migao mar omenda omiyo Hustler Fund e hik omenda mag 2023-2024 mana bilion 1.4 kende ema serikal osebedo kamiyo jopiny e yor hola. Jata tije maduong' mar Hustler Fund Henry Tanui onyiso od bura ni jopiny pok ok odwoko omenda maromo bilion 6 mane gikawo kaka hola. Chris Owino nigilere wi siganani. Piny owacho oket e orindi maliet ewi kama omenda maromo bilion 12.6 mane okete ng'ene omenda mar Hustler Fund nitiere. E nyim komiti mar od bura mochung'ne omenda moyiedhi, jata tije maduong' mar Hustler Fund Henry Tanui oyango ni mana bilion 1.4 kende kuom bilion 14 mane omigi e hik omwom mar 2023 ema serikal osebedo kamiyo jopiny e yor hola. If the CEO has confirmed they have already received 14B from Treasury,
from Exchequer and only 1.404 fee, you can mathematically say over 12 billion is already lost. Personally, I know so many people who took different SIM cards from Safaricom. They borrowed this money. They have been throwing and blocking the SIM cards. So I just want to confirm these fears. We have lost money for. So money lost is what is stolen, according to my understanding. But the money is borrowed. It is in people's hands, and some of these are your consequences. What I've done so far is I'm putting up a collection strategy to collect that money from the people, the Kenyans. Duoko makamano okelo liete kind jokanyo mag komitino madwaro ng'iyo gimomiyo sirikal osebedo kamiyo jopiny hola mar bilion 1.4 kende e kinde ma od bura to ne oketo tenge budget maduong' bilion 14 ne hola mar Hustler Fund. That there are no people who were given that money. That money was given to fictitious accounts and there is nobody behind it. That money was fulfilled. Ilienda tu mali ilienda. That's why we asked for those documents 1 year down the road from the PS, and the PS is hiding behind your back. So up to now, we don't know whether money is lost. We don't know whether money has been stolen, but we just know we need to audit to know, is the money there, is it safe? So these documents will help us make a ruling whether Hustler Fund is competent or incompetent in its functions. Eduoko mare, Tanui wacho ni kuom bilion 14 mane omigi e budget mar 2023, bilion 6 mane jopiny okawo ka hola pok odwok, ka oyango ni moko kuom jopiny mane okawo Hustler Fund ne owito lai magi mag sime mane gitiyogo e kawo hola. We'll provide all the evidence. The loan is tied to your ID. Whether you've drawn the number, the loan remains with you. We're also dealing with blue chip companies. Safaricom is not a small company. KCB, they have a name to protect. And the integrity is beyond reproach. Jo od bura kata kamano ni kod kiao ewi duoko makamano kagiwacho ni Hustler Fund en mibadhi machielo mar sirikal. Ewi mano, komitino ochiko jatije maduong' mar Hustler Fund ndalo abiro mar pedho list mar jogo mane okawo Hustler Fund to otamre duoko kaachiel kod nonro magi. Requested for the first borrowers that have not paid back the money. We want the list of the borrowers with their contacts and identification that show that that person has borrowed and the amount borrowed. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Amend siasa mapek medo tuere e laro kom mar kar chung od bura ma Mbeere North e kaunti ma Embu. Yiero ma adundo kama jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kod jalup jatend piny masani Kithure Kindiki pimore teko kod mi mar siasa alwora mar Mount Kenya. Mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, jotelo ariyogo ne ochoro seto ombulu e dhot ka dhot ne jochung' mag duond buchegi moting'o UDA kod DCP. Ka odong' ndalo aboro to jodak ma Mbeere North riedo e debe mar luto ombulu e yiero madundo. Amen mar siasa ochuo chieng' e kind jatend DCP Rigathi Gachagua mane en jalup jatend piny machon to kod jalup jatend piny Gire Kithure Kindiki e kama pimruok teko kod mbi mar siasa sani ni e ng'iende ni ng'ano manyalo folo motegno Mount Kenya. Si mimi nilitangazia nyinyi tumefungua hoteli ya Kasongo na Soprano na Ruku na Karinda na Mudhende. Sasa pesa ya Kasongo watu wamekula, Kasongo amenyolewa. Kasongo anyolewa zinyolewe. Lazima tukemee hii siasa iende. Kwa sababu ukipewa nafasi ya uongozi, uwezi lazimisha ati mimi ndio kiongozi wenu. Nani alikuchagua? Nani alikuambia wewe ndio kiongozi wetu? Ewang' Onyango, jotelo ariyogo ochwalo chenro mar seto ombulu ya mide kagigoyo tikle dhot ka dhot. Kindiki olore kar jot mag Kamumu e kod Karambari ka uso mise mag jachung' mar UDA Leonard Wamudhende. Mimi nataka kusema namna hii, wewe Rigiji, wacha kudanganya watu ya Kenya. Ati unawadanganya. Jana asubuhi uliamuka ukaenda kwa shosho ama grandmother wa Roko. Hiyo ni upusi. Na wengine wale wanatukanana, hatujawahi kuwaona. Siku ile walikuwa kwa viti kubwa kubwa, hawakutembea hapa Mbeere North. Ile siku walikuwa na kirauni, hatukuwaona hapa. Hakuna barabara hata moja walituletea. Yukinyeno, bende Gachagua onyonore dhot ka dhot e alwora ma Mthwawa
kod Rianduni Kosetombulune Newton Karis mar DCP. Mimi sijaona hii area ya Mount Kenya siasa ya vita na mawe na kuchoma mali ya watu. Nimeiona safari hii. Tuangushe hii mtu ya UDA, tuchague Karisi. Alafu ile kazi ya maana zaidi, Kasongo mwenyewe tuangushe, tuweke Rigiji. Mtaniweka? Unajua hii Kasongo, nikishindana na yeye, nitamkimbisha kama baisikeli ya kuibiwa. Sasa wewe ndio nani? Haujafanya kitu chochote. Haujajenga classroom, haujajenga choo, haujajenga barabara, haujatuwekea maji, haujajenga kanisa. Saa hii unakuja unatuambia ati wewe kiongozi wa nani? Pepe ingekuwa bila Rigathi, tungepigia Kasongo kweli? Jalup jatend piny bende obagoromo kod jodongo kendo bilo mbaka kodgi kosingo ber mar siro piny owacho mar Kenya Kwanza ne dongruok. Ndiki okone Gachagua nyaka koro tang' kod weche manyalo kelo tulu chieng' tarik 27. Kata kamano, Gachagua bende onyondo ni ngang' sirikand Kenya Kwanza nyaka ne mana mudho e yiero madundono. Huo mpango mko nao wa kuleta maaskari 5 kwa kila kituo cha kupigia kura, ati wamevaa maguo ya raia, na watahadharisha, kama wewe si mtu wa hapa Mbeere North, utaona cha mtakuni. Is home. Even the road, it is not tarmacked. Hata ina maram. Ende bunge, nitetee maendeleo, nisimame na viongozi wengine wanapenda amani. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Purwan motenre kod weche mag campaign motelo ne yiero adundo ma ochan tarik 27 mar dweni. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okwayo jokanyo e kar chung od bura ma Kasipul mondo kod wi jogo ma osebedo kawacho ni ODM yande otho gi jakom mare Raila Odinga. Owuoyo e gwenge ma Kachien e kar chung od bura ma Kasipul motelo ne yiero ma ochan bagi tarik 27 mar dweni, kama duond bura mar ODM ne ogoyo tach mar sero ombulu ne jachung' margi Boyd Were. Lydia Okeyo Negiler. Ka odong' mana ndalo 8 kende to ibago yiero madunde pacho ka. Campaigns medo tedore e gwenge opogore opogore kaka wuono. Kweth maduond bura mar ODM ne ogo tach Kasipul kama ne gimedo goye debe ne jachung' margi Boyd Were. Jakom duond bura no Gladys Wanga okwayo jodak makono mondo kuod wi jogo ma osebedo kago siboi ne duond bura no bang' nindo mar jakom Raila Odinga, kokwayo gi mondo mi giwuog oko kar rombgi mar goyo kura no ne duond bura mar ODM. Siasa ma Kasipul osekaw makoro kete ngas moro. Jomoko wacho ni Kasipul ka ema gidwa ng'iso go piny mangima, Kenya tung tutung, ni ODM chama ni sama ni iko jakom cha no ik chama be kuro, ni onya wang'aya agwambe manyocha konyo, to makoro agwambe onge ni wadwa ng'ise gi Kasipul ni nyawang'ayo gore piny monimo. Bende oseo jogo ma owacho ni ne opango nek mar jaod bura machon makono mosendo Ng'ondo Were mondo mi gikaw komno kokwayo jodak makono mondo yier wuode mondo mi otiek tich mane wuon mare ochako. Ni to ni no tuore mit Nyasaye okawe, kata ni no yuda jali mar ndege kata mar gari, to ne berber wanyalo winjo. To mae ji no bet piny mowinjore ni mondo dhi onege, kambaka ni kome ni obio kaw. Koro kwa wacho ni keyo mar Ng'ondo ni Boyd otieki, ntie makosa kanyo kata chiel. Nyakwa team mobilization maber, wawoguro oko in large numbers, wagone Boyd Were kura e ballot kacha. Gimadwa wacho, ng'ato ka ng'ato nigi haki mar goyo campaign kamora mora e Kasipul ka. Jalar komno Boyd Were onyiso ni en bende oromo biro jaod bura koseo jogo mawacho ni podo tich ka bende osingo chwalo chenro mag dongruok kama oting'o gedo mag apaya kod jiwo somb nyithindo e kar chung od bura no. Maogai Junior, podan strong, podan kodu nyaka mwisho. Sani giyenyo kabisa. Gianyama ni podati nyauru mabeyo kachien. Dongan beromo bedo mjumbe ma Kasipul.
Nyaka wapog bursaries maber area ka area mondo nyithindo odhi e school. Nyaka wati gi county government mondo walos yore gite, walos health centers gite. Nyaka wachule jodongo SHA mondo giyud thieth. Yiero no ibiro tim tarik 27 dwe ni, ma en tich ang'wen manyien, kama motuo ibiro pogi gima nomo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi osiemo jotelo mag duond bura mar ODM ma osieko kod weche ma nyalo kelo pogruok e duond burano ni obiro riembgi kata ibiro riembgi e ODM koloso e gweng' ma Nyalwang'e. Kar chung od bura mare, Atandi okone kaka jokanyo giikore mar jiwo ODM kendo neno ni ongirore kaka yor chopo ling'any mar Raila Odinga. Okoni oikore mar chwalo dwaro mar thicho oko jotelo ma pod wacho ni giikore tero ji e ng'anyo. Jaod bura ma Garsen Ali Wario ma bende ne oteno Atandi onyiso jo ODM mondo sirikand manywanda kaka yor luwo ling'any mar Raila Odinga. ODM that we want to build now must be the ODM that is hell-bent in winning state power. We want ODM to be focused on winning state power. And we have ideas. Some of us have very good ideas. We want these old leaders in ODM like James Orengo. They should tell us, they should explain to us how come they were with Jaramogi, they were with Raila. William Ruto, a son of a peasant, came from nowhere and grabbed power and went to State House. What were they doing when William Ruto was doing all this? Shikane, Kenya ni yetu. Kenya bila Jaluo sio Kenya. Wacha niwaambie. Siasa Kenya bila Jaluo sio siasa. Ndio wale watu sasa baba aliposema broad based wamechanganyikiwa, hawajui wafanye nini. Sasa sisi tushikilie hapo na sisi tukule matunda ya Kenya ile tumekosa wakati yote. Ama namna gani? Istima ikuje, barabara ya lami vile wako naye paka kwa bedroom ijengwe. Si ndio? Maji safi ijengwe, shule yetu ikuwe mzuri, ma universities tuende mbele. Kawadhi nyime Nyakoromogi. Apis Attorney General Mapachoka ochakayanga apise mabiro konyo e chiwo ratiro mag chike ne jogo maonge kod nyalo. Apise makamago yang ni nitiere counties duto 47 Mapachoka ma kaka achiel kuom yore mag konyo bende duoko piny dhungruok mag buche manitie e doho. E doho ma Kibra Buore Nairobi, apisas mag bad migao ma doho Bagoromo Maria Wayanga apise makonyo e chiwo ratiro kod chenro mopogore opogore mag chike. Romo mabende oriwo koda ka Attorney General Dorcas Oduor, jang'ad bura e doho ma Kibra Diana Kavetsa, jalup spika ma Senate Gladys Shulei, gavana ma Mombasa Abdul Somad Nasir e kind mamoko. Apise go oyanga ni biro miyo pek ahinya weche moko adek moting'o buche mag lowo, buche mag nyithindo momakni gi bura kod chiwo sir ne jogo maonge nyalo mayudo kil manyalo chung'negi e bura. Jang'ad bura Diana Kavetsa wacho ni chakayanga apisego biro konyo duoko chien kwan mar buche e doho kendo en achiel kuom yore mag bad migao ma doho neno ni oganda jo Kenya duto oyudo ratiro kaka owinjore. In high backlog areas such as stealing and creating disturbance, structured legal support can guide parties towards appropriate alternatives, including diversion or settlement where suitable. For serious offenses such as robberies and sexual offenses, the program strengthens fair trial guarantees by ensuring that accused persons understand their rights and that victims, particularly children, receive guidance and pretrial support essential to their participation. This is something that goes to the heart of the ordinary people. Many of them feel terrorized by the justice system, but by you setting up these legal aid clinics, it's going to go a long way in ensuring that they can access justice and they will feel that the justice system works for them, because sometimes they've always felt like they're victims of the justice system. Korka kore, Attorney General Dorcas Oduor olero ni mayor piny Kenya chopo singo mare maneno ni bad migao ma doho tiyo kaka dwarore kojiwo rawere bende mondo puonjre weche mag chike. The Office of the Attorney General was resourced to recruit 90 state counsel, all whom have now been deployed across all the 47 counties to anchor a fully functional national legal aid program. And each county now has 2 state counsel. We are going to partner with the Law Society of Kenya for purposes of having agency lawyers, pro bono lawyers,
We will partner with the institutions like the Kenya School of Law and universities. We will also partner with professionals who will volunteer. Kaluwore ni apisego oyawe counties duto 47. Gavana ma Mombasa Abdul Swamad Nasir osingo mar manyo yore mag medo kwan apisego e county ma Mombasa makonya ahinya e buche mag lo kod mago mag lwenje mag kit chwech. We are more than willing to support and have our input as well for us to put 6 legal aid clinics throughout Mombasa, 1 in every sub-county, and in that way, I think we can be able to do a lot. 1, of course, the judiciary will agree with me that this creates a huge reduction in backlog. 2, we have many cases, and I'm assuming that this is not just unique to one particular county, but many cases of GBV, SGBV, and land-related cases as well. Efinya Kide, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi podwane motene kod weche mag do. Achiel kuom joneno ewi buch nek mar Willy Sayeko olero ne do kaka jal moro mapok oyangi nogolo omenda maoyo siling 70,000 ka otiyo kod opande Willy Sayeko. Janeno no kata kamano onyiso do ni ok onyal yango maler nonro mar ng'atno. Ayeko mane en jadito e kambi mar Wells Fargo ne onegi higa mokalo e yo makoch kendo ringre mare noduogo yudi e geng aora ma Nyamninia e sub-county ma Yala County Masia. Cynthia Onyango ni kod lere Willy Podni. E doho ma Siaya e nyim jang'ad bura Honorable Justice Kemei kinde winjo buch nek mar mane en maneja mar ndiko jotije kambi Wells Fargo Willy Sayeko manonegi kod jonjore kinde ma omako burano ochwalo achiel kuom joneno ma en jauso iduka mpesa moro mayudore apaya ma Oginga Odinga e boma ma Kisumu ma opedho neno e doho maler kaka jal moro nogolo pesa e dukano katiyo kod opande mosenindo Ayeko. Kaluwore kod janeno Anthony Gitonga, tarik 19 dwe mar 10 higa mar 2024 noyude duka kendo kar saa 12 kod dakika 5 mar okinyi jal moro nochopo golo pesa e dukano omenda maromo 100,000. Gitonga ne olero ni jalno kaka tiponi mar wang' dede nyiso norwako law marambulu kod angolo. Odimbo ne doho ni kaluwore ni omenda mane gin go ne ok nyal romo 100,000, jalno nokungo golo 45,000. Nikamwambia pesa iliyopo ingine ni in form of changes. Kindeni ne onyiso jalno mondo konye kod opande mare kendo opande mane jalno chiwo ne en mar Willy Sayeko. Alitupatia kitambulisho chenye jina la nani? Willy Sayeko. Bang'e kar saa 12 gi dakika 9 mar okinyi e tarik 1 dakika 4 bang'e jalno noduogo kendo e kindeni nogolo omenda maromo 30,000. Saa 12 na dakika 9. Nogolo saa 9. Alitoa siku gani? Tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2000. Antonio medo nyiso doho ni kinyne tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2024 jalno nochako duogo kendo golo pesa makmana ni e kinde ni noyudo jal machielo ma bende tiyo e dukano manyinge Shadrack Gitonga. Owacho ni tarik 31 dwe mar 10 higa mar 2024 apisa mag bad migao mar obila manononjore mong'ere kaka okwach kich nomonjo dukano kendo penjo joma nitie kaponi ng'ato manyinge Willy Sayeko nogolo omenda e dukano. E kinde ni achija dek mitudo kod bedo kod ng'eyo e winek Willy Sayeko ochwale nyim janeno Anthony Gitonga mondo yangne doho kaponi achiel kuom gi nyalo bedo ng'atno manogolo omenda e duka gi. Anthony Gitonga onyiso doho ni ok onyal yango makare achijno e kind ji adek go ma ochwale nyime kowacho ni ng'atno manogolo pesa norwako angolo kendo ok nomako chal mar lenda wang'e. Olero ni bang'e tendo bila mag okwach kich nolimo duka gino mayudore Kisumu tarik 4 dwe mar 11 higa mar 2024 kendo kao simbo ng'we yamo mar Tecno mane itiyogo e chenro mar dukano. Burani biro dhi nyime
kendo gen winje tielo machielo tarik 23 dwe mar ariyo higa mar 2026. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV dakika 27 bang' saa 3 mar otieno weche manyien mag Oimore biro ni achiel kachiel Ramogi TV. Erokamano in bende mikao thuolo mari kendo luwo weche manyien ma wasebedo ka wakelo ni kokalo Ramogi TV kano ka ji medo ndiko konde mopogore opogore. But amora ahinya gi weche manyien kendo ler nyaramba olar mana party leader mar ODM mano Felix Ochare kantiere kange mawacho kamano. Susan Adhiambo Chieng shato ok konji an janeno miyo sirikal wacha dier ne jopiny ibiro ok tipimi to yath to onge pesa michulo be ng'eny. Okay, mano kalore kod Susan Adhiambo mawacho kamano. Gideon Omolo jadolo kata nyakwar Mikola mar Light World Church sedonjo kantiere Ombei Kiliti Church. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Odhiambo ma kawuono ne anno ka awuoro timbe nyaramba josiasa owe pugo wi nyaramba. Mgema kisifiwa tembo ulitia maji. Mano Kiswahili mawacho kao kinyisa nyingi ni inga. Ndiko medo donjo na kanya kwa Ramogi paro mopogore opogore medo chwala kaka joma oketo wangi Ramogi TV kendo neno kaka weche manyien donjo. Kevin Omondi Mariala Township wacho ni irionada yene siasa mit left right and center Ramogi TV tawinjo maler ndi. Erokamano ahinya Kevin Omondi. Awuoro nyaramba kaka ojonyo mon wetegi gi lweny e chiro. Nyaramba bad gal omiyo wacho ni omiyo Amilo koro nyaka owinjo dhi oyalne. Okay, mano Oguda ka Yesu wuoda Lord Vikus emondiko na kamano. Erokamano Oguda ka Yesu. Shemotho Soja nisani bati greetings. Hello news kendo amor wach nyaramba ok asir kata matin. Despite your status in community nyaka idag kiluoro humanity. Miyo mana nyaramba ogoyo should report the case of assault. Wachoni secondly wach Hustler Fund tek kabisa. Ne oko ket misingi motegno kaka itiyo kode. Omiyo bagni nyaka ne bedie. Mogik bati jo ODM owek chapni mathoth. Every ODM member sani wacho pache kien. Onge proper structure mar wuoyo. Party owuo ka okadho kuom ng'ata achiel mondo ng'eni mano eng'ama loso Edward Party. Erokamano joma duonga intiere ka otoyo lela bende ng'isa ni lera inyo imore ma waneno kod familia mara dutute awuoro nyaramba no. Engineer Woodrongo mano bura bende ntiere kanya kora Ramogi wakao yueyo mana matin tu kimedo ndiko na ndika nambari 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, XN @Ramogi TV KE. Ma en Oimore kikidhi mabor. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono
to onyono to choke cartilage ka toyore konyono gecheratine mare man malo mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. I knew that whatever happened was something that I could explain. In fact, I thought I was going to explain, but then the whole thing just went south, and I just got drowned in it. And whatever happened then happened. But resilience, that one I should thank God. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kendo nyakora Mogi bang' wuok e yweyo wayudo ni chenro mar thieth ne orochore kar bero maduong' e osiptal maduong' ma Migori level 4 bang' tangi mar pi mating'o lita 110 mar pi ne ogore piny kendo pi pong'o kar bero no. Ripot mogol kod migawo mar thieth yango ni jatuo achiel ne itimone bero e kinde mane tangi no olwar. Jatuono ne oring godo motere kar bero machielo mane od thieth onogo. Jatend migawo mar weche mag thieth e kaunti ma Migori Caleb Opondi oyango ni onge ng'ata mano hinyore e kinde masira makamano. Kata kamano, maling'ling' yango ne nitiere jachiw thieth matin mane oyudo hinyruok e kinde mane giringo ka giwuok e od bero. Bohol marwa maduong' e osiptal ka nokethore. Nyocha waseluongo technicians molose. Wasebedo mana kwatiyo gi tangi achiel. Mami Wasko osebedo ka gonwa pi mwatiyoga godo. Koro kawuono ne wapump pi e tangi machielo mwaluongo gi kisungu ni a reserve tank, tangi mar akiba. Kendo nenore ni pressure mang'eny odonjo kaluwore ni pok oti kode kuom dweche 3 mogore piny. Atimo erokamano ni onge ng'at moro amora mohinyore kata bedo ni tangi no gore piny kamano. Kendo adwa wacho ni Department mar Public Works biro timo nonro kaeto wabiro ng'eyo ni tang'o momiyo ogore piny. En tangi maduong' mating'o litas 110 mar pi. Watimo mos kaluwore kod masira no gi samoro buok mane okelo ne jotuo mane ntiere e od thieth. Wadhi nyime tiyo gi yedhe ma ok opuodhi gi laktar kod rem mar tieko dos mar yath gin moko kuom gigo osemiyo ratil mar del rem kedo kod kute makelo tuoche dend dhano kaachiel kod jamni mar thoth oganda ok ohero, kaluwore ni thoth oganda ok ohero limo ute mag thieth pacho ka. Ma omiyo migawo mar thieth e kaunti ma Siaya koro chako chenro mar juma achiel mar tiego jopiny e ber mar limo ute mag thieth kendo yudo chike mag tiyo kod yedhe kowuok kuom lakteche kaka yo mar kedo kod kwan mag jogo ma tuoche noro e mier. Chenro no geto sub-counties duto 6 e kaunti ma Siaya kendo ibiro telie kod nyamrerwa e kor gwenge kaka yor chwalo chenro mag thieth machiegni kod jopiny. Kute makelo tuoche kuom dhano, kuom le, kuom cham mwapidho osebedo ka ok chiedhre yo mayot
gi yedhe mwatiyogo pile pile. Mae osekel gi midhiero mar tiyo gi yien gi yo mok ni kare. Emomiyo kawuono wachokre ka mondo wawuo gi jopiny ni yien ma watiyogo kondik ni yath gi daktari onego bed ni tiyo kode yo makare kaka daktari ondikoni. Globally, 1.3 million people are affected due to antimicrobial resistance. As individuals and as people who use the environment, we contribute to resistance of antimicrobial medicines and how we can ensure that we act now to protect our present and secure our future in ensuring proper use of these medicines. Kaka yor konyo rowere yudo lony mag tije lwedo manyalo konyo e bero ngimagi. Moko kuom riwruoge mar kedo kod lwenje adek mathoro juko joma tindo e kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi chenro mar miyo rowere lony e tije mag lwedo gi dwaro mar konyo sirikal kedo kod midhiero moko ma inyo joma tindo. Riwruoge mopogore matie kaunti ma Homa Bay mochune siro rowere ahinya to mago manyiri moko e familia mayutoge ne piny kod mago machendo mag sombgi rochore banga moyi osebedo ka jolo rowere makamago ka gimiyogi sira tiegruok mag tije lwedo manyalo konyo e bero ngimagi. Riwruok moko mar piny owacho maongre ni Power for People Africa Trust PFP en achiel kuom riwruoge mosebedo ka jolo rowere gi dwaro mar kedo kod yie kind nyithindo manyiri, kedo kod lwenje mag kit chwech kaluwore gi sir ma gimiyogi mar yudo tiegruok mag tije lwedo. Jena Chieng' mawuok e gweng' ma Waregi ka chur bura ma Suba North en achiel kuom rowere ma PFP ne oreso banga moich moiu kendo pimo pek mane okale ngimane. Tieko penj natemo mondo amany tich namanyo matemo manyo to tich mana romo godo ne en tij dhi bedo maid natime kuom dweche 3 to nadhi aweye nikech kaluwore gi kaka life en. Kana we tijno nachaka manyo tich kendo nadhi ayudo mar bedo watch lady. Sami bedo watch lady no pesa mimi ok rom. Koro ineno ni ineno ka life jomoko ber imbi dwa ni bede life no. Koro nabedo involved a triple threat: gender based violence gi teenage pregnancy. Riwruogno kokalo kuom kargi mar tiegruok maongre ni Arise Center ne okawo rawerano kendo miye tiegruok makende e weche mag tung'o kod dusruok masani koro miye thuolo machung' motegno ma ok onyal dok e obadho mane osekalo chien. Nabiro gi solution achiel, nawacho niya eri adog dala adog ir jonyuol mondo ane plan B. Koro kana aduogo ir jonyuol nabedo kapok ayudo kata kuma nyal tiye, kuma nyal dhiye mondo adhi mbele gi somba kech somba be norumo gi kanyo. Kana bedo kamano harakati mana bedeno no nawinjo kilando institution moro mane chiwo scholarship ne nyithindo. Kana dhi mamanyo tayudo ni nen PFP Arise Center mane chiwo scholarship ne nyithindo. Nakawo rano wuon ma dhi kanyo ma dhi atimo registration. Chenro makamano bende genywando nyaka rowere machuo matimo tiegruok mag tije lwedo mopogore mondo gibed kolony manyalo konyo e bero ngimagi. Kane pok abiro koni maisha ne tek nikech kaka ne inyalo yudo konyruok samoro bedo maonge, to gima nyalo wacho ni tok timo ma kata tok kali kos matimo ni gisani anyalo luonga kamoro ma ayud kaka anyalo konyora through kos matimo. E kinde no rowere madero ma 17 ne osidhi kondo bang' tieko tiegruok magi mag tije lwedo ma koro ginyalo tiyogo ka gichugo thuologi mag tije ka riwruogno wacho ni gimedo tiyo kanyakla mar medo reso rowere e kor gwenge. Gisani ka ing'e tije mag lwedo inya yudo pesani at the end of the day, kendo tije ma chuli per day at the end of the day inya yudo investment moro kendo inya yudo seed capital mondi imedri somo kata yaw kari kumoro. We are grateful for this partnership because it gives us now an angle of the girls know what to do and now they can find after this they have skills and they can find business, do business or do any other thing that they feel it can generate some income for them so that we can end the aspect of triple threat and ensure that people make decisions, best decisions. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Aya, uga ne Homa Bay Nyakoromogi to wadhi nyaka gwenge mar Rarieda. Nyakoromogi Jwang, bende isewinjo gweng' moro ma iluongo ni Kalandin mayudore e sub-county mar Rarieda e county ma Siaya. Mana ka pile chieng' tich ariyo kama e chenro mar ng'e gwengewa, ripota marwa Millicent Adhiambo luoro piny gi rombo. Ka koro gie sani to limo gweng' ma Kalandin kendo miyowa sigana kaachiel kod nonro mar gweng'ni kaka jopiny bende gole pach. Gima e ng'e gwengewa e Ramogi TV. Nyakoromogi Jwang machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge pod luorore mana e sub-county mar Rarieda kuma ofuyo kawuok e gweng' ma Nyilima modhi Opiyo e gweng' Chiro kata center mong'ere ni Kalandin. Ka isewinjo kata iselimo kama iluongo ni Kalandin, ang'o miparo ni ne ochake ni Kalandin? Nyakoromogi ka wachako wago mbaka kod jokanyo kata jodak kata johala mawuok e alwora ni Kalandin. Ginyiswa ni to ginto pachgi chalo nade kotenore kod nono mar nying gweng' ni center kata chiro ni maong'ere ni Kalandin. Kaka no nitie dip moro kama ne ithiedhe dho. Koro nitie tuo moro manobiro mane wacho ni Kalandin koro nithiedhe gi jo veterinary. Yes. Ingno no wayudo ka jodongo osechake. Koro jodongo manochake go gine ma ging'eyo kaka ne nying no biro. Nying no kaka ji no chaka ka nyalo chako gimoro to gino dhi mbele. No ken nying mo amin. Ng'ato nyalo chaka gimoro kamano to gino dhi adhiya mbele kamano. Nyakoromogi bang' winjo paro mopogore ewi kaka jogweng' kaachiel kod johala oselieko kotenore kod nono mar nying gweng' ni center kata chiro ma Kalandin. Wekoro wawinjane ni adieri motenore kod kuku mar wach ewi gima dine mi chak chiro kata gweng'ni kata kae ni Kalandin ni kanye. Nying Kalandin noyudre nikech wach tuo mar jamni no. Keche niluonge ni ndin gi dhok mane joluo machon ne nyaketo ne gimoro. Koro ne ka tuoche dhiang' owuok dhok gi jamni nyaka ponde gini nikelo gi tuo no ne joluo luongo ni ndin. Kaka tuo nyalo bedo gi nyinge moma kisungu to kod jo piny nyalo ke gi nying moma gin ma ging'eyo. Koro ne giluonge ni ndin. Koro ka ji ne biro ga koro ji ong'e ni wadhi ka gichopo kanyo ni wadhi Kalandin. Kaka ng'ato luongo ni kadala kata dala ng'ato Kalandin. Koro mane ndin mane ji ong'iyo godo nyaka kawuono. Koro kwa dongo kwa biro kamano wayudo kamane kaka iluongo kanyo. Koro kani ichanjo jamni kanyo gi tuo no, tuo mane iluongo ni ndin no. Koro ma giluongo go place ni koro ni Kalandin. Kalandin kech kato gweng' ma wantie ni te en Ugo. Kalandin en natiere bur moro mana matin ma ji idho mtoka gi ute nyuka moko mani iruwo ga gwata ka ma ng'ato ne ni ga gwata nyuka od nyuka mar agwata bathe kocha ng'ato be ni ga od nyuka mar agwata bathe kocha. Kalandin ochak luonge 1936 higa mar 36 gima chakre August ka bino December. Koro biro ne ka emane chief company tie mani bire ya leji emane orders moa ka DC Kisumo ikelo. Koro mane chakruok ne kapoko chupo 30s ka dubu 30s. Koro 30s mabiro 32 waindo biro kanye Sembo Bay gichako dak. Kor ka gidwaro kothe wage njugu nyim kaka wino wacho gik mang'eny molo nyim njugu kogodo. Koro njugu ne aoyoma ndot nyim njugu ne aoyoma nyim ne asakwa gasembo iteronwa indi. Koro wuoth mane timre kamano to gohala mabe jalego be kelo nyim gi jogem gi seme mabathe koni. Koro ji biro ka Kalandin ka. Koro wadhi kanye wadhi ka jaindi kuming'eyo ang'o. Kore mang'ama last noluong ni Kalandin kalugo ka jaindi winjo mane formation mar Kalandin.
Gweng, chiro kata senta ni Makalandin, humbe landore kod weche kata timbe mage. Kalandin kong'ewa kaka johala. An ohala matimo andbao. Jonam ng'eny ka, jopur bende wang'eny go ka, kech wan gi puothe mag pur. Lupo bende nam nie buoya kaindi. Watimo tich mar lupo no. Koro wan waber kamora mora. Wan johand apiko kama intie ne. Wan johand welding. Wan gi chiro e toka ka. Wan johala mopogre opogre. Humbwa to tinde rach. Mok to ng'awachi ni humbwa ber, humbwa rach. Nikech gimiyo humbwa rach. Humbwa kae monege chief e dalane. Mana achiel kuom richo. To humbwa ka sa adek ok inyal chopo kacha kokoma ikata simu. Okoma isimu, simu ikawo madhigo. Titong'i be. Mako kitang' to simu no wach no dhi adhiya kamano. To bende ok nyal ng'egi. Hotel ne onge ndalogo. Ne nitie Kalandi. Mini chame kitumbua. Masani uluono manda. Kupija wunu moloka. Koro koni kidhi Kalandin. Idhi madho chai. Tichamo kitumbua. Kitumbua chalo nadi. Kitumbua no idho Ahindi. Mano age kocha. Tukuro donjo ka jokuro ng'e chiele. Mano mochako medo gero Kalandin. To bende Kalandin osenyuolo dongruoge e ngima jodak kaachiel kod johala maluorani. Kalandin ga dongruok ma wan go en gorofa moro be aneno bathe piny kacha, nitie gorofa masani wan go kacha. Moro bende nochaknwa malo kacha mabe pod en lo moro be nie bathe koni. Stima ne onge. Mapani jomochako wa stima ni ne en tuju. Walo ka nodonje okelonwa moko ka liel matin. Koro security emwa yuaga ahinya e Kalandin. Ka compare gi chon dongruok manyalo kwano gine wacho kaka stima, yudo ka stima onge ka, sani wasebedo gi stima. Ndara ne waonge go, ne wan gi ndara man gi potholes mang'eny. Sani ko wan gi ndara maber ma wanyalo timo gik wanyalo timo. Ne en kamoro ma notimo bungu kabisa. Ne onge gik masani nitiegi. Koro nitie kambi moro manobiro gero ndara ka. Niluongo ni Kamkon nenika. Koro kobiro to Kalandin ka ochako yawre mos. Koro gibiro to gigedo kaka gigero ndara. To jo magero rental be gero rental. Koro Kalandin ochako yawre. Kunde wantie go ka. Wan gi mabenjo piny ka. Wan gi ndwara kacha. Wan gi memba ka. Osiptal nitie ong'ielo toke ka. Koro kae wan gi IBC office. Karka. To kae mwachako wabedo gi ofisi DO. Obed sani koko bedo transferred. Mano kelo dongruok mokelo machiegni sirikal. Kae mwane gi udi mag Ministry of Works. Makoro bedo rented. Government keto officers mage dakie. Kata obedo ni dongruoge achiel ariyo adek ikwano Kalandin kae. Bende nitiere kod kwayo ma johala kod jogweng' ni godo makokel e alura ni ma Kalandin, to Kalandin biro metni machal kod gwenge mamoko. An Kalandin ka gima kwa sirikal ahinya, chiro nego gernwa ka chiro moro malong'o gi security onego bed ma strong. Kata ka in gi silingi moro kata 500 moro, en gima inyalo geng'i kinda resi ka mondo mi chop ndwara to in ng'ama osenegi. Kendo kidhi ong'ielo mondo mi chop ong'ielo, in ng'ama osenegi kindara dons kanyo. Molo kanyo rach seriously, itong'a ji, molo mine matindo gi koa chiro ka. Gin jo mitong'a kostani osewetane matin. To en ng'ama itong'o. Sani koro gik mwaremo mokwongo gima duong' ahinya en security marwa. Ok wane ka samoro bernwa, nikech waneno ka gik moko ma ngasiri mag joma hinyo ji gi gik moko gi dwa ng'eny ahinya seche mag otieno. Koro wakwa sirikal ni mondo gijiwnwa kod security kono. Nitie ndara kae manowuok Seme to gore Kamito monego kal Kalandin ka kadhi ka Elija matudre gi ndara mabondo. Ndara no osebedo mbaka. En mbaka migoyo to ok lose. To ndara no onyalo konyowa kabisa nikech ka en ndara mogolam to odhi konyowa nikech nitie chiro moro igero malo kacha gi police station igero malo kacha. Mheshimiwa Eliaudo Walo ogero chiro kacha, ogero police station kacha. Koro ka ndara ni onge to onge kaka chiro no dhi tiyo. Lakini kolos ndara ni to chiro cha dhi tiyo nikech en chiro maduong', oselose maber.
but walak ndarani koro sirikal koyie to konywa gi ndara moa Kalandin kadhi ka Elija. Sirikal wakwayo ni mondo ayude skori maber makata kaloko anda moro to pesa nano nyalo konya gi nyithinda kata nyalo chulo ni nyathina moro fees to ka koro dhi omaya go kata ot dong atim nang dong koro adhier okanyal koro aluoro kata loko ohala nikech kaloko ohala tibiro maya. Woge kod police manyalo rito wayo malong'o. Sani koro winjo mana ni police omiteko Asembo Bay, police omiteko Aram, police omiteko Nyelema, police omiteko Mahaya. Koro Kalandin kaeri koro chalo mna gima koro police matiyo kuondego biro lawe mana nindo. Koro konyalo bedo maonge ni wan waonge kamoro maber manyalo rito wayo man kare. Mano yuak ma wan kaka jo Kalandin. Mana kamano nyakwara moge gi kanya mwachopo gode giko matielo makawuono e chendo ni mar ng'egwengewa. Sani kilimo sub county mar Ariadati winjo ni kamoro nitie ni Kalandin to ing'eyo gimomiyo ne ochake ni Kalandin. Omiyo kikidhi mabor medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema juma manyien aduogo ni kendo konono mar gweng' machielo. Oriti masani erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Chakre Donam Lulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikuongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts.
Tarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ng'wono mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa *860*419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Machini ya Koromogi koro wadonjo weche mag tuke. Tim Kenya jotugo manyiri oyudo ka piem pek e tuke mag kabadi piny mangima, tuke ma ibago e piny mar Bangladesh. E tugo mar ariyo alap ma Dakar, Kenya ologi tim